exclusion of us. Rowere kaunti ma Mombasa ne jobiro kanyakla manyiso kit lony mag ohala ma gitimo bang' yudo tiegruok e wi ohelni mopogore opogore. To chutho mago motenore kod korka yuto mag nam midendo ni Blue Economy e chenro mane ota kod riwruog rowere midendo ni Big Ship. Lek margi en neno ni giduoko chien kwan rowere maonge tije bang' yangore ni chiegni kwan 45% mar rowere gin mago madang'ni kamanyo gima ginyalo timo. George Aoko nigi ler kowuok Mombasa. Oganda makwar mag rowere ne oromo e alap Mama Mangina Waterfront Mombasa mar nyiso jopiny kaachiel kod jowetegi kit ohelni kod lony ma gin godo. This one we are using molasses as the binder. Ma ne en bang' riwruok midendo ni Big Ship chiwonegi tiegruok ewi chenro mopogore mag chako kendo timo ohelni mageto dongogi gin giwegi. Abiro gi chiemo mopogore, abiro tedo Swahili dishes kaka viazi, an gi viazi karai kae, an gi bhaji, an gi juice. Koro nitie, ing'e ni tedo opogore. Koro nitie jok mabiro learn kuomwa to wan be wabiro learn kuom jomoko. Koro romo ni en romo manyasi sana kuomwa wan kaka youth ma Mombasa. Jomoko kaka nigo ma gisomo gik ma jok moko timo, gibiro interact gi jok moko nyalo miyo gi mentorship, gibiro yudo contacts ma ginyalo gocho ni jogo bang'e kata wan koro kata kwa onge, koro gidhi adhiya mbele gi biashara gi. Waneno ni Mombasa wantie gi over 45% ma youth ma onge tich. To mano en namba maduong' madware kaka joma nitie Mombasa kaka viongozi watim kinda wane gi wanyalo timo. Makoro wabiro gi training ni together with our partners TechnoServe. To gima waseneno e training ni, ni man nyalo konyo jowa especially young people ma Mombasa gi gik moko ma gidwa timo koka tourism, koka waste management. Gikoni tiegruok ma kamano ochiwo ranyisi ni en ayanga ni thuolo mag tije motenore korka yuto mag nam pod nitiere, omiyo jiwgi ni kik giwit thuolo ma kamago. Gima anya nyiso rowere matindo maonge tije to pod manyo tije, nitiere a lot of opportunities ma ka dang' gibi giriwre kamoro achiel to wanya yudo ka wanyalo create more opportunities kaka some like the participants ma wan go kawuono gi, there are opportunities mane gi create mabe kendo kelo creation of other opportunities. Kaka in kijana nyaka iorri. Kech kiwacho ni bet to tich ok ang' ne luwi, nyaka iwuog oko idhi many tich. Koro ng'ama wacho ni tich onge, tich nitiere. To waduoko erokamano ne Big Ship, kech Big Ship okelonwa gima duong' mane ok wapango ni wanya yudo e kit ngimawa. En romo ma bende ne okelo kanyakla jogo manie sekta mopogore mag ohala to kod limbe mar medo chiwonegi ler ewi moko kuom ng'ikruoge ma kidek bedo. Lek margi gikoni en duoko chien kwan rowere maywago onge mag tije Mombasa. Ne waneno ni ka wadhi tieko program gi to ne ber kwanyisogi kaka market chal, jok manyalo konyogi kaka giyudo pesa, jok manyalo konyogi kata ka gin gi challenge mag market. Emomiyo ne wakelogi kaka nigo mondo gi learn from one another, mondo gibed ma strong e biashara margi. Gima dwaro mondi is to reduce the number of unemployment mege youth. Nikech sani wan in 45%, almost going to 50, and that's a big number. Koro gima waneno gi trainings gi, gi tich mwatiyo gi, in the near future we'll have more young people employed, and also they are going to be employers of employees, employers. Yeah. Opportunity odhure blue economy, it is just a matter of identifying kasto wa pursue it. E nyasino, jatend migawo mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa ne bende okoni ma en achiel kuom chenro ma gitimo mageto lombo welo magombo neno kit chiemo, rwakruok, kido to kod timbe oganda modak kadho wadh nam chumbi. Mavutio gani ambao tutawapatia? Umeelewa? Si tu kuja hapa kuangalia beach, si kuja hapa tukwenda katika Fort Jesus. Lazima tukuje na experience nyingi sana. Hii unaliona ile ni Canary experience. Watu wakuja waone vyakula vya Mombasa, utamaduni wa Mombasa. Ni vitu kama hizo ambavyo tunaweza kuleta sasa. Ni mfumo mpya ambao tunaweza kuleta. Na ukiangalia numbers ya 2025 utaratibu ukitoka, nafikiri tutakuwa tumesurpass ile 2.5 million. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.